Kwa dhi mbele nyakoro mgajwang podwa manyoni mago mabendo tucho odiochieng' makawuono wateri nyake kaunti ma Nairobi kama johala chiro matoi e kar chung' od bura ma Kibra e kaunti ma Nairobi kwano lal maduong' bang' mach muche chiro no chuny otieno mane piny orugo kawuono. Ka jafwambo mar Ajurito Moni lero no johala lero ne ywaruok mar wach lo osebedo ka chiro no kendo bura pod ntiere nyim doho e kin johala kaachiel kod jok moko makoni gintiere kod barupe moko mayango gi kaka weg lope machiro no. Kar saa 7 e chuny otieno ma piny orugo kawuono mach ne omuoche chiro matoi manie kar chung' od bura ma Kibra e kaunti ma Nairobi. Ji ne ochiwo mar temo kar nyalogi mar neno ni majni mapoko yangi ne en ang'o madine kel orumo. E wang'o nyango ne oyudo ka mach oselandore e chiro no tema owang'o mwandu ma jakom mar chiro no yango ni hao bilion 1. Koa e chiemo, lewni, ute ne orumbore piny ka johala odong' kod choko mabende kitgi ne olokore nikech mach maduong' no. Johala odong' kod ywak ka gikoni okeno kang' mokwongo ma chiro no wang' ka ogiyie kendo kuom piny owacho kod arita makare magikoni gimiyo johala mar chiro no. Apoteza gik mang'eny karibu 3 million nikech anachamo kamera law kata sani ose neg mach but kara pod liel nyaka sani kibendi ni gate ariyo madongo go pod giliel nyaka sani nakao loan mar 300,000 poka chulo kata installment achiel to chako wang' makara gik meno modong' ka gimanie gionge ohala olal to the tune of approximately 1 billion. Your fire onego beni respond as fast as possible. To awagone gi simu ka wachalo ng'ama wiyo wilore. But oka gi respond in time. Johala go koni ywaruok osebede kindgi kod ji ma ok giyango makoni gin kod barupe mag lo e chiro no gino magiparo ni ne omiyo wang' ne gi chiro. No, gin landlords maclaim ni kakargi but gin absentee. We have never seen their faces. Kesi kokotini. Hawajaonyesha ni vipi walipata title deeds. But wanasema land ni yao. Hii kesi imekaa kotini, tunaendelea kusukuma hii kesi. Imefika mahali tukaona ni vizuri sababu mtu akikaa mahali, sheria Kenya inasema hivi, kama mtu amekaa mahali more than 10 years hiyo sehemu ni yake. Jalup County Commissioner ma Kibra Gideon Mbogi mane ochopo e masira no ne oyango ji ma okoni ni kod barupe makmana ni oken kod adieri ni gine magikedo kod johala go. Kuna watu wako na title deeds kwa hili shamba lote. Hawa wafanya biashara wanaitwa two squatters. Na kuna wengine wako na haja zao tofauti. Haja ndogo za kutatiza watu, kuchukua zile nafasi, kuuzia watu wengine. Kwa hivyo ndio sababu nimewaambia kwamba kuna mambo ambayo hatuwezi kusema hapa. Johala gi okwayo nondo matute wijima ne ochako mach makamano ka gikwayo tend county bende mondo chung choko osuru e kinde mapod gimanyo kaka ginyalo dok malo. Dongin gi polise mondo chunguza nwa macho chakore kanye to ng'ama wen wuon kama macho chakore no to Masai marito kanyo no en ng'a to en kanyo sama mach chakore. But wakwayo ni county government owewa kik wachulo osuru magiyuogo wa Tuesday kod Friday nyaka wachieng' moro wayud kaka wanyalo chung' gi tiendo wakeyo hala. Okeno kang' mokwongo machiro matoi wang'. Apisa magarita kwe kodi nitiere weche mathoth makelo ywaruok ka ahinya to ewi weg lo. Makmana ni gitimo osingo ni okang' ni eki gichano timo nonro mar yango ni to gin jomage ma osebedo ka wang'o chiro ni matoi. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi.